Oimore nyakoromoga juange wirio makare ntai proyoko daw childio mara pagario kabendo odiochieng mabende ni Boxing Day goe kodwa mbaka nyakoromoga juange nyiswani to into Boxing Day ni yange nango to ulo ni yango kumora ma intira geno ni oganda puntire nyasi mar sikuku mago ma Christmas kabende koro wachomo sambende koro igani biregi ko kabende jio chomo iga manyien ariade kauche nono namba machok bende wantiere mbui kanyo RAMOGI TV nyiso pachi kotendogi magi mwai ko dia makawuono to mokwongo wang'etho Weche. Walikuja kaingia kwa hiki kijiji wakatafuta boma ya mzee mmoja ambaye ni NPR, wakaenda pale wakampata kijana wakamuua. Obila pedho jonjore mano monjo kendo onego jariyo bango yo gilisasi gweng Mamaleli Pandanguo County Malamu. Kuanzia leo hapa ikifika saa 11:30 hatutarajii kutakuwa na mtu yoyote katika ufuo wa bahari. Pinyo wacho goyo marufuku wa balmaigoyo kose kalo sapar gachiel ginus marodiambo bang jariyo wito ngimagi masira marie edhowath ma Pirates. Odiochieng manyoro kanyo osegony boxes duto teto kawuoni golo gi wang'ogi. An kawuono omiya zawadi mar tende. Adi mumunyae waten. Jopinyo bedo gi yweyo makende tok nyasi mar Christmas. Kata kamano odiochieng ni maotisi ni Boxing Day pod gwenyo ji mamoko. Watiere kanyo gi Belinda Diambo nyakoromoga juang maloko na weche gi machiegni nyinga Lydia. Okay, wachako kod mano mar kuyo kama ni apisas magobila dhi nyime gi apedha mar manyo jonjore maitudo gi monj manyo timore gweng ma Pandanguo kota county Malamu. Otieno ma piny orugo kawuono kendo weyo ka ji ariyo wito ngimagi. Kaka Walter Nyambaga lero no, monj no weyo bila gi penjo mathoth ahinya ni mar jonjore go ne rikorwako lep jolweny kendo ne gichwe gidonje bungu maboni kano bila rakore kodgi. Gweng mata kod Pandanguo jodak luoro kwako bang' jonjore maro maboro momanore kod gige lweny onego ji ariyo kod bunde kendo weyo kamaromo ji 10 olal kendo pod imanye County Malamu. Kaluwore gi lipot moyange kod komisona mar County Malamu Irungu Masharia kweth jonjore mane omanore kod lep jolweny okoro magene gweng'no kar saa 2 motieno kendo rocha rita kwe timo olokoyo kod kuyo kuom jodak mata. Kulingana na vile nilivyoona walikuwa watu 8 wakiwa wamevalia sare za polisi, na katika ile hali ya kupambana nao hususan nilitaka niweze kuwafanya waweze kutoroka, lakini katika kule kwa hao walikuwa 8 na mimi nilikuwa peke yangu, basi matokeo ni kwamba waliponizidi nguvu niliangalia usalama wangu na ikabidi niweze kujificha, ndio sasa niweze kungojea ule usalama wa vitengo vingine ambavyo nilikuwa nimeahidiwa. Jonjorego bende ne otayo mache ute magobila kinde mane rakruok dhi nyime kindgi. Apedho seredi ka penjo en dibed ni jokuo mag jamni mawuok piny libamba ma Somalia kod Kenya mane nyalo timo tim mar njoreno kose kweth machielo mar njore. Kulingana vile tunaambiwa kutoka vile huku mashinani ni kwamba kunao watu walitembelea wananchi hapa, wahalifu muda wa saa 1 na kitu kama saa 1:30 hivi jioni. Walikuja kaingia kwa hiki kijiji wakatafuta boma ya mzee mmoja ambaye ni NPR, wakaenda pale wakampata kijana wakamuua, kisha wakatoka hapo wakaenda kwa nyumba nyingine ambayo pia ni ya NPR na ndio bado iko na duka yake, ndipo alikuwa naishi na ndiko kuko na duka. Sema walienda wakibisha milango, lakini kama walikuwa wameenda wametarget specifically wanataka nyumba za NPR. Rashid jana alishughulika na shughuli zake ambaye ana kazi za fanya kazi za mtambo. Rashid alipotoka kule kwa mtambo jana jioni akaja akashughulika hapa kujipikia chakula, alipomaliza akatoka tu kwenda kwa jirani kwenda kufuata simu yake ili ilikuwa iko kwenye chaja. Alipanda chukua simu yake kwa chaji, ndio sasa akapatikana na hiki kisa cha majambazi na akapigwa risasi akakufa hapo tayari. County Commissioner Malamu Irungu Masharia okoni bor ma Somalia kod Kenya en kilomita 1,000 kendo manogolo pachge paroni Al-Shabaab ne otudre kod njoreno. Usalama wetu kama askari wa ziada uko hali ya hatari. Kwa sababu gani niseme uko katika hali ya hatari? Maeneo haya yako mbali, maana kituo kikuu cha polisi
kiko Kasakairu, ile nyingine iko Witu. Sasa nilisikia yule aliyekuwa amewachwa pale kama mfanyikazi akilalamika akisema kwamba mimi ni Mkenya na mbona mnaniitisha kitambulisho niko nacho, niachieni niwapatie, wacheni kunifunga. Sasa mimi niliposikia hivyo ikabidi niangalie ni akina nani. Nikaona ni kikundi cha watu wengi. Hapa kwa huyu mwenzangu walikuja 8 lakini mimi niliona kama watu 25. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Masira machielo nyakoro mga juanga nyuola jiario mano witongi magi dhowath ma Jomo Kenyatta Public Beach Mombasa korokoni wedegi dine ores kadine piny owacho keto chenro malongo mano mar jiwarita edonam magine giwacho katen migao mochung'ne chenro mag nam bende korokumo wach goya bal ei nam tok sa 11 gi nus mano mar odhiambo kaluwore gi masirano manyotimore odhiambo manyoro. Wayudo sigano koya kuom jafo mara Mombasa Joja Oko kolerno wachno. Mor mano kelo gi Mombasa e nyasi mar sikukuu ne olokore kuyo bang' anyuola ne wito ngima ji wetegi ariyo e masira mar nam kuma yie mane gisuore godo nimo kodgi e dho nam ma Pirates Beach. Anyuola ni mar ji mohewo 15 ne oriko biro timo limbe Mombasa kowuok Nairobi kendo ne gichopo e dho wath ma Jomo Kenyatta goya bal eka 11 kuomgi ong'ado mar suore gi yie e nam. Initially my sister requested we just go for a boat ride. So we were just, insisting that we don't want to go, but now we came to a position where we said, okay, fine, let's go. I asked about the life jackets as well, but he said, no, there won't be any problem. We'll just go and we'll just come back. Yeah, and we started moving on. The engine was not starting. So the rider, the boat captain was trying to start the engine. And we jumped out of the boat, 3 of us, me, my grandchild, and my son-in-law, one of the son-in-law. We said maybe it's overloaded, and we said that we don't require the boat now, because it seems the boat maybe is a faulty. But the guys insisted, no, the boat is fine, we can go. He wanted me not to get out of the boat as well. But forcefully, I just jumped out. Gikoni apaka ne ochako goyo yieno mabende ne gichichgo ni ok ne kare magichwe gi nimo kar gi ji 11 go duto kaeto ariyo kuomgi ne owito ngimagi ka ochiko to oresi. They saw the water. They said we just turn back. And at that moment I also told the boatman, yeah, let's just turn back. He said we are looking for the radar so that we can turn. And we were all, at that time there was no one nearby, no boat, nothing. Kata kamano, gikoni jowete gidino resi, ka piny owacho dine keti chenro makare magarita e dho nam, to chutho e kinde ni maoganda mathoth timo limbe kuno. Still they could be saved, if the coast guards were there. See? Life jackets were there. Because if the coast, we were struggling in the water for around 20-25 minutes with all the family members inside there. We were shouting for the boats. It was just good luck that after 25 minutes we got a passenger boat to help us. There were no ambulances. At least they should have gone to the hospital immediately. So one of the lady was taken by a police car, and the driver was not came a bit late over there. En gino masani koromio jaten migao mar chenro mag nam Salim Vuria kumo wach goya bale tok sa 11 modhiambo. Kuanzia leo hapa ikifika saa 11:30 hatutarajii kutakuwa na mtu yoyote katika ufuo wa bahari. Ajali hutokea. Swala ni sisi wenyewe kama serikali tunafanya nini? Tuliweza kuweka watu, hata mwenyewe mkitoka mnaona inspectorate wako all over, magari yako kila pahali, na sasa hivi tunasema kwa tunaongeza boti zile ambazo kwamba zitakuwa zinazunguka katika fuo hizi. There was no life jacket, there should be safety measures there. There should be a limit to the boat. Limited people should enter the boats. A very big loss to our family and our entire community, and we make sure that other people should not have this problem what we have faced at the moment. It's a very sad moment for us. Ogolo chik mondo miyo non yedhi duto mar neno ne giluwo chike moketi magayo masiche makamago. Kwa hivyo tumeagiza maafisa wetu wote katika ufuo wa bahari na katika ziwa Victoria waweze kukagua zile life jackets zote ambazo zinatumika
wakague pia boti zote na vyombo vyote vya baharini ambayo inatumika saa hii na kule ziwa Victoria, ili kuhakikisha zinatimiza vile viwango vya usalama. Magi na giwacho kari uruag musalama makwar kachiel kod Kenya Maritime Authority ojiwo jogo duto matimo limbe dhowidhi mondo miyo med bedo motang'. Wakija sehemu kama hizi, wazazi wetu wawe wawajibike zaidi, because ni muhimu wakati huu tunaelekea mwaka mpya, tunataka tumalize vizuri, Christmas ikushe vizuri. Kwa hivyo tuchukue majukumu yetu kama wazazi, tuchukue majukumu yetu kama watalii ambao wanatembea humu, tuchukue majukumu yetu kama serikali, tuhakikishe kwamba ile maisha ya wananchi yanakuwa kipaumbele. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ekindeni nyakoro mga jong ma jopiny bago nyasi mag sikuku kendo iko kit chiemo mopogore opogore. Japith gwen Lilian Waithera to weche obedo ne ataro. Lilian nyocha wuondi gi janyiewo moro kendo ma ochuo lal kod gwen ma kwan giromo 200 e kar dak ma Kiserian. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, bila mago kwach kich koro luwo ndach kuono kendo pedho achich mitudo gi kuo makamano. Kar saa 5 mar onyango wadonjo e dala Lilian Waithera. Ma en ja ohala mar gwend gredi. Otiyo matek mana kaka jo ohala mamoko. Bende otiyo gi yore mathoth e manyo jonyiewo koriwo koda kambui. E okinyi mar tarik 14 dwe mar 12, Lilian ne mor kuom yudo janyiewo mane oyie kawo kwan mar gwen mane oriko dongo e ode mar gwen 200. Ne ok ong'eyo ni mano ema ne dhi kelo ne lal. It was on a Wednesday morning when venye nilipokea simu kutoka kwa mama mmoja alijiita Susan Kamau. Akaniuliza, Lilian, uko na kuku? Nikamwambia niko nao. Tukaongea naye, akanibeg, akaniambia kuna fast food Mombasa Road. Nikaona tu nimpatie. Haya, tukaongea, tukanegotiate bei na yeye. Kunegotiate nilimwambia kwa per piece ni 500 shillings. Akaniambia there is no problem. Kaluwore ni pok ne giromo kod janyiewo ma oyango kaka Susan Kamau kata dichiel, ne odwaro ni mondo chule omenda aching', mak mana ni nyadendi Kamau ne olombo Lilian magiko ni ne oyie ni mondo ochule kokalo e bengi. Nilikuwa nimempea, aliprefer nimpatie account yangu ya Cooperative Bank. Nikaenda kwa ATM ndio ni withdraw pia pesa ya kuja kulipa watu wa kuchinja. Kwenda pale nikapata hakuna kitu. Na tayari ameniambia ashaweka pesa na kuku tayari zimechinjwa. Akaniambia jamaa wangu alienda ako kwa ile kitu alifanya, sijui nani alimwambia, alienda kanunua bankers check. Na kaeka nini? Bankers check. Hata niko na deposit slip na ninakutumia saa hii. Akanitumia message hiyo deposit slip yenye ilibankiwa at Donholm Cooperative Branch. I called one of the guys inside the bank. So I requested, can you check this account? Is it reflecting? What do you see? So he told me, Lilian, I can see 100,000 has reflected in your account. Kaluwore gi rawera mane otero gwen ne Susan mane giromo go e kar logo mauta ma Total Kiserian, chal ka gima nyadendi no ne ok dwar mondo one namba mar nyamburko mane giidho. Nilifika Delta nikampigia, akaniambia ko Kaurai. Nikamwambia siwezi kupatilia hii mzigo kwa rodi, the best thing ingia Total petrol station. Tukaenda tukaipata Total kwa pump ya pressure. Hapo ndio madam alifungua boot. Lakini venye alifungua boot nikaa kuwa nataka tuone number plate. Madam alikuwa tall, alafu alikuwa ameshona, alikuwa na mzee mmoja akona mvi kwa kichwa, na alikuwa amevaa cape inakaa ya makarao, lakini ni hizi ordinary tu, na alikuwa na knock knees. Seche 17 bang' dhi kod gwen, nyaka chieng' kawuono namba mar Susan pok oyudore. The person you have called is not reachable. Wach mane ochuno mama Lilian mondo manyo bila mago kwach kich. Niliripoti kesi tarehe 16 after sasa venye tulijua check imebounce. So mkubwa aliweza pia kufuatilia na Total na akanishika, tukaenda na yeye tukaweza kuona ile footage. So far I think wananiambia they are following it up. So mimi nangoja kutoka kwao. Wawuotho nyaka e kar logo mauta ma Total Kiserian mondo mi wane tipo mar wang' dede. Mak mana ni ne okonwa ni nyaka wayud meneja makanyo mane oriko onge. Etesindo bila ma Kiserian, kuma obila mago kwach kich luwie wachni, bende ne ok wayudi e jal manyalo twak ewi wachni.
Endala par nyaka ne Lilian ter wachni ne obila mago kwach kich. Okoni ne omiye nembni 5 ma Susan tiyogo. 3 olor, 2 tiyo. Gima wuoro ni en ang'o ma omiyo pok oyude ka nembni ne 2 to tiyo. Judith Omondi, Ramogi TV. Koromogi kwa dhimbele ni jotend migepe mapacho ka Musalia Mudavadi oji oganda modak Imbo mar Kenya mondo bethuolo mar medo kao hola mar Hustler Fund mondo megigerego kwacho ni ma en achiel kuom yore maginyalo berago ngimagi. Mudavadi ne wuoyo nyasi mar 43 mano mar yango kido kod time mag oganda Jabaluya mano bagi e kaunti ma Vihiga. Jatelo no medo sundo oganda mapodo balo gi piny owacho mondo donjo sirikand Kenya Kwanza. Nyasi no Medeno yore gi governor ma county ma Vihiga Wilbur Kasilwa Hotichilo mano medo jiwa achiel mar oganda akoro suno jotelo magwenge go mondo ket siasa tenge kendo gichom wangi e kelo dongruok ne jopiny. Asante, tumekutambua. Thank you very much. Na yeye alikuwa nje. Na sisi tukakuwa nje. Tukaleta hiyo earthquake, tukashikana, tukashinda system, tukashinda deep state. Sasa hiyo deep state iko mikononi mwetu, hiyo system iko mikononi mwetu. Sasa nyinyi unatafuta nini? Na tumesema tunafanya kazi pamoja. Tumesema maneno ya siasa imeisha. Naambia Didmas, asanteni sana, mlitushinda, lakini sasa tutafanya kazi pamoja. Jasiasa George Wajakoya osiemo wang jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo were chutho gi governor ma county ma Nairobi Johnson Sakaja kowacho ni Sakaja mantiere kod ting' mar telo ne county no. Wajakoya wacho ni Gachagua ok owinjore odonjre telo ma Nairobi ni mar Sakaja no yier gi jopiny. No wes kunde kare kinde nyasi mar nyiso talanta kod mich mano mara were motisi ni Emuhaya Talent e county ma Vihiga kama bende notene gi jotelo mamoko mag county no. Naambia Gachagua, wacha kutamka kuongea ovyo ovyo. Kuja nikuambie vile ilivyo. Na wachana na Sakaja. Wachana na ukabila Nairobi. Gachagua umeanza kuleta Ruto chini. Na wewe ndio tutaanza na wewe. Na mimi ningeuliza MPs wote kutoka mkoa huu, mchunge hii mtu anaitwa Gachagua. Mbona kierere mingi ni ya nini? Wewe unafikiri wewe ndio mwanaume peke yako? Hata sisi tuko hapa. I'm warning you Gachagua, your mouth and your tongue is going to bring this country down. Koromogi ntulna bende wakao yo mokwonge chendo ni maro Oimore hendai ka paga birio bang sadek marotieno na rwaki kacha ni wagoye kodi mbaka nyisani to Boxing Day ni olo niango kata indirio nade hawi maber masikuku menyadhi mbele gi oro. Aneno ka Stella Recho Bugo wachone ni Ramogi TV yo makare horo mosgo mag hera mag sikuku ne mango baba gi Julius kachiel gi mama gi Margaret Bugo kagintiere gwenge go magwasi. Aneno ka japuonj mayueyo Elder Justus kanyo okumugo mikai mare mano Pastor Elizabeth Marotaro Glow Church wachone gine Ramogi yo makare kendo igo mosko masira mar nam kod tho mar Alfred Beach Ali Jakom Martin mar Nyalkinyi Mix Secondary School bende poda medo oro otewa makuyo ne familia mar Ali Beach. Nyakoro mga jonga ino kanyo ka wad gi Sara nyarwath kantiere gwena okwayo hai maber ne 6 pence tea mano nying ng'ato erokamano. Anana Alexa kanya nyakacho wachoni en bende ntiere kodwa George Luga mano mara Lego Umaje wachoni noyo makare kabende Eugene mar Wiyo Biero mantiere Homa Bay County wachoni en bende wachoni no yao box to no yudo ka box ino no tingo cake. Haya, kaka pile han Naivasha neno weche manyien boxing ne chieng yao box mano okel na nyoro mano kanyoko wacho nyinge Jose Securica penjore gimomiyo jotije mag county woke moko mag hospital mag weche mag county erokamano alnolowe Clark bende wacho kanyo en bende kao oro ote mage ne madha wacho kanyo ne madho kao ote mag hawi maber benana no kanyo nyakura mga juanga ka otisa nyakwar nyawade wacho ni mbe ntire kodwa e chendo ni mara Oimore bende kete mana karafiki nyakoro pondo kantire matopene bosna ni kanyo eyo makare benana Lisha Kayando mano kanyo wuda skofu kantire county ma Homa Bay ucheni ntiere kodwa chendo ni maro Oimore odhiambo makawuono. Aneno bende Arina okelo nyakwaro ketho kawacho ni ntiere Gema Sumbi Ramogi TV chopo eyo makare kwa hai maber mar Christmas ne joka japuonj Dennis Oketho
famili mantiere gema sumbi medikete mana kara RAMOGI TV nyakoro mgajuang med oro otego mag hawi maber bende nyanyiso wani to Boxing Day ni yude ango kato ulo ni ango odhiambo makawuono oyo matin kwa duogo kudantiere kod weche mathoth medikete mana kae chendo ni mar Oimore. School mama mokoro medorien ka nyithind kie masomo kanyo kadho penj higa ka higa. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Pony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Nyuolo nyathi moboye ginanga opiele ksikadok ni thuolo onge odwelo. Halo nyikwa RAMOGI, opak Yesu Ruoth, opak Jawar, nyinga iluongo ni Kristino Tieno kata kihero Yesu Nyale. Akwayo ni hai maber mar Christmas to gima kik wilgo pare ng'ato maonge gimoro be ketne smiling face wange to nying Nyasaye biro yudo duong'. Amina. Mungu wangu, nina furaha nyingi moyoni mwangu kwa kuwa umezaliwa upya maishani mwangu. Asante kwa rehema na neema ulionijalia. Kwa ujasiri nitazidi kusimama imara kwa kuwa wewe ni Ebeneza, Jehova Jire, Jehova Shama, Mungu wa miungu na kimbilio langu wakati wa shida. Dial *811*340# to get kuzaliwa upya. Machiegni kendo nyakoro mgajuang chendo ni mar Oimore kata obedo ni wane nyasi kamano wamedo ng'iyo jotendwa ahinya kinyalo paro ni Kenya notimo yiero maduong' e higani wamenyo moko kuom jotelo mabende wang'iyo ka gisewuotho nyaka ne giyud telo no. Abiro nyaka kaunti ma Nairobi kama telo mar kaunti ma Nairobi osebedo kayoyo wang' kendo piem mar yudo thuolo mar governor thoro bedo moridore. Wang' ni Johnson Sakaja emanyo choya ngore motegno karo nyagore motegno mochuo ka komno gi tiko maduon bura mar UDA. To wuoth osebedo nade ne Sakaja nyaka chop sani nyakoro mgajuang. Jafwambo marwa Walter Nyambago bedo gi twak makende gi Johnson Sakaja heyo makama. Sakaja Arthur Johnson. Do swear. Johnson Arthur Sakaja, maen governor mar ang'wen county ma Nairobi. Sakaja osebedo apisi kuom thuolo mohingo ndalo 100. I used to move from the court to the DCI to campaign to my campaign office to court. Wabilo wach kaka higa mar 2022 osebedo kode ka warango kit midhiero mane okale e kinde mag campaign. I went through so much. I was told I reached class 2. I was told many things. But they say no pay, no palm, no cross, no crown, no girl, no glory, no thorns, no throne. That process refined me. Sakaja koni owinjore ka en kod fungruok, e kata kamano chunye bedo mana gi kwe,
ka oreso oganda. Nothing has changed, just the responsibility. The gravity that I can make a decision that changes a life. And that motivates me every day. Mapio pio, wapenjo Sakaja pache, ewi kaka itayo piny owacho mar Kenya Kwanza, kopimo kod sirikal mar Jubilee, mane en mar Uhuru Kenyatta manosedhi rutaya. I miss my friend Uhuru Kenyatta as a friend. Our journey was very long. Politics divided us. President William Ruto is one of the most talented politicians. Ogolo pache wi lemo mar apisi ma William Ruto ne godo mar chuogo ne jatend kweth maketo piny owacho tesre. What he is doing in terms of reaching out is just being a pragmatic politician, because politics is numbers. But I'm really impressed that he's proposed now the creation of the office of the leader of opposition, so that we can institutionalize oversight. Eka utudo piny owacho mar Kenya Kwanza to kod mise mage magero Nairobi, saka jokoni oseketo lai magero jikonde 17 sub-county ka sub-county mar chiwo chiemo ne skunde e kaka yor kedo kod kech e skunde ma Nairobi mamiyo nyithindo kalo e matek e yor chiemo. We'll be constructing 17 central kitchens in every sub-county. One kitchen serves 10 to 15 schools in that radius. Okoni wich bar mare en weche thieth, osiptande ma onge kod lakteche, onge mag yedhe kanyakla kod lwasi mar ute mag thieth. Sakaja ochiwo ranyisi kod kar thieth ma Mama Lucy Hospital. I've seen 4 mothers sharing a bed at Mama Lucy. What is a hospital without medicine, without a nurse, without a doctor, without equipment? It's just a social hall. So we're going to equip those facilities. Jatelno koni giseyaro badge choko taka machida lura ma Nairobi, e kendo jomi badhi mane chulo tok chok taka bende okawne gi okang'. Eka jodak ma Nairobi bende isundo mondo bed motang' kod dhura gik mochida hoyaen ni chik biro ngwamogi. From the day we got in, we've collected 214,000 tons of garbage. Garbage had become, it was made a cash cow, a business. More than 46 companies being paid to deliver garbage to Dandora dam site. So we must change this, how we approach waste management. Ogolo chung motegni kuonde mag modho ndiwo e kotoyo ngona mayudore kuonde mag jot ma Nairobi. E ka olero ni kata kanise man kod gige kowo duol madongo bende ibi kawne gi okang' ka chenro mag lesen dhiyo nyime. We have a problem with nightclubs making noise in residential areas. And you cannot say that there'll be job losses. Who is employed to make noise? And we must correct it. The same process we've gone through them is the same process we'll have with the churches. Omedo ni dwaro nitiere mag tieko dhungni mag geche boma e kod kedo kod mibadhi yor choko suru e yo manyasani. From Nairobi you can be to any part of the world. You will be in New York in 11 hours, London in 8 hours, Dubai in 5 hours. And then you come get stuck in traffic for 4 hours. When we got in August, the collections in August were 340 million shillings. It went up to 360 million shillings the next month. We've tightened and created Nairobi Pay, digitizing every revenue stream. And in the last month, we've done 448 million shillings. Just by making sure there is no cash payment, there are no different systems. It is all on *647#. Ochano tieko midhiero mag wang' chirni, orofa malwar kendo nego ji, e ka otudogi kod mibadhi mag jogedo matiyo kod yore mag oledhi e gedo. Were those deaths justified? Were they necessary? This race for profits and to make money has really made us less human. Why is it happening? People taking shortcuts, people trying to go against the law. Because even these contractors, I have told them, the developers, why would you want your 50 million shillings or 60 million shillings to also come down? If we follow the law, and I'm glad we start with the Minister Zak and the Governor of Kiambu, Wamatangi, our building inspectorate team from national government, to say, let us review all these buildings, and where we can reinforce the building, let's reinforce it. Okoni kar bago rombe mo Uhuru Park, dhikelo nwengo mar jolo jok ma yuto gene penye kata kuonde ma nyithindo makien ojotie. Once those works are completed, we'll have a minimal charge because we must maintain the park. We're even mulling over the idea of having a parks commission that looks at not just Uhuru Park and Central Park, but all the other parks that we want to create around the city. In Eastlands, Jacaranda grounds, in Kamkunji grounds. It can't just be for politics. Let's give people green spaces. If you go today to Roysambu,
TRM at the roundabout, you'll find families standing there on a weekend. Jatelno koni onge mar pi Nairobi ikelo kod ongoke matimo mibadhi mag loro dundu makeyo pi e kendo gikone to gi uso pige gi wuon. And so what we'll do with that water is to primarily channel a bulk of it, or to make sure we have more water going to Eastlands. There are people who actually had cut off supply of water so that they can bring clean water trucks, Bowsers, physically closing the taps and levers. And then you find even someone has built a house around where those water lever. It's very simple now. SCADA technology. If you put SCADA technology in our pipes, from my phone I'll be able to see imekatiwa hapa Kariobangi. Sakaja koni loch gwenge ber kendo midhiero mokwako county ma Nairobi en kitelo makare kod tudruok e kind ji giwegi. The problem in Nairobi was leadership. Devolution is based on a principle called subsidiarity, where a service is best offered at the lowest level. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa dhi mago mutendre kod wechego mag somo nyakoro mga Juang skund primar mamomokoro mayudre Sibania tong mar Kenya kod Tanzania. En mano ma osebedo kakonyo nyithindo ma ochando yudo rieko kokalo somo. Skul mamomokoro osebedo karienye penj madongo. Karanyisi en penjno mar KCP maigane ma jopuonjre mokwan gi ok tin ne 26 oyudo marks 400 kadhi nyime. Jafwambo marwa Wycliffe Oko miyo waler ewi skundne. Kuom higni mathoth, sikund primar mamomokoro mayudore Sibania e tong piny Kenya kod piny libamba mar Tanzania osebedo wich bar ne sikunde mamoko mayudore e kaunti ma Migori. To ma en kaluwore kod duoko makare ma osebedo ka ondiko e penj maduong' mar KCPE. Kuom ranyisi, e duoko mar penj maduong' mar KCPE manyocha owuok, mamokoro ne owuok thuolo mar 13 e kind sikunde primar duto ma panchoka, ka bendi ogolo jopuonjre maloyo 26 mane oyudo maksi mar 400 gi wiye. Kata ubedo ni duoko mar gilombo wang', thoth jopuonjre sikunno gin nyithi kiye ma onge nyalo kendo githembo athemba e yore gi mag dak. Ma Julius Chacha, japuonjre manyocha owuok e thuolo mar 2 e penj mag KCPE gani, kane oyudo maksi maromo 429. Chacha lero inga kod gode ma osetwenyo e wuodhe mar somo. Nimesumbuka wakati mwingine unapata hata siendi shuleni kwa sababu hata hayo matokeo niliyoyapata si kana kwamba nilikuwa darasani wakati wote. Nilikuwa ninakaa tu nyumbani kwa sababu karo ilikuwa ikikosa. Chacha ma odagi min mare kod nyithindgi 6 e odgi mane omigi gi anyuola. To kuon mare luchore kendo lale piny libamba mar Tanzania. Lero ni lek mare mar bedo laktar pod ngima ka kwayo mare en mar yudo ng'at manyalo mako lwete e chopo lekneno. Hapo nilipofikia sasa, naomba tu mfadhili ili niweze kuendelea, kwa sababu ninataka kuwa neurosurgeon in future, na huu neurosurgeon unaweza ukaja tu hivi hivi kwa sababu ni safari ndefu. Mama Koleta Wegesa min Chacha wacho kaka mor noluok e kinde mane ofwenyo ni wuode ne oyudo duoko makare, ka en bende en gi kwayo achiel onogo, kwayo mar yudo jalo manyalo chwalo lek mar wuode nyime. Sina mtu wa kunisaidia kwa kweli. Ninaomba serikali nisaidie mtoto wangu. Mtoto wangu yani hata yeye mwenyewe akirudi ananiambia mama, jikaze tu moyo, Mungu akitusaidia tutakuja kutoka hii sehemu. Naona mtoto wangu akipewa scholarship atakuja kunisaidia mbeleni. Ondamo manok kende kuwuok dala gi Chacha. Warado gi Melissa Valerie, japuonjre manyocha oyudo maksi 416 e penj mar KCPE sikund primar ma Momokoro. Melissa osebedo ka odak gi dagi ma onge nyalo moro amora mar chope e sikund sekondar mar nyiri ma Alliance, sikul ma osebedo lek mare nyaka nene. Melissa ni kod chir kendo geno maduong' mar chopo lekne no. Since I was in grade 1, I joined that school. The director is the one who has been paying my school fees. And now that I'm through with my studies, I need to join secondary school. But the big challenge is how to pay the school fees. I don't even know if I will join my dream school, which is Alliance Girls. Director mar sikunno Tobias Wera Marangi
wacho ni siso ma jopuonjrego osebedo ka nyiso e lai margi mar somo miyo orwako jopuonjre mathoth ma okoso omenda to nigi riyo mar somo e sikundno. Shule hii ilianza 1996 mpaka sasa imewahi kusaidia watoto wa tabaka mbalimbali, watoto ambao ni yatima, watoto ambao wana uwezo, watoto ambao ni tabaka kaliba mbalimbali, wote kwa nchi pande zote za Tanzania na Kenya. Tobias bende kwayo piny owacho mondo yar bade mar konyo jopuonjre matimo makare e sombgi to onge kod nyalo kaka yorno mar konyo jopuonjrego chopo lek margi mar dhi nyime kod somo. Selection ndio kitu hasa muhimu tunahitaji ifanywe, na ukweli watoto waangaliwe, vile walichagua shule wachukuliwe kwa zile shule walichaguliwa, wasiteseke. Weekly Foko, Ramogi TV. Wakoyo machiro nyakoro mgajuang ote manadonye na Kaben Maina wacho Ramogi TV Laura Seme kaito min biti kawuok mfangano wacho kanyo ni Musa odhi na nyithinde kod nyikwae. Odhiambo saya mar game madudi wacho kanyo ni en bende oro mos makare kata kamano wacho ni otimo mos kendo chunygi pod lit gi wach mar yiero. Odero onditi hawi maber ne mama ukari na nyango ge wadu Amin kaito gi jaodi Cynthia gi nyithindi te wacho kamano. Esther Dhiambo kantiere Sangla Kagak bende wacho Ramogi TV chope makare aneno Collins Ouma wuod Joseph Aduol wacho no mora hinya gi chendo ni maro Oimore odhiambo makawuono kendo wacho ni uwinjo lendo makare ka oyweyo kanyam kagu rinya. Nena Juma Sonko wuod Ahero e gwenge mag Kabonyo Kanyagwal wacho ni ntiere kodwa Tobias Baba Gift kantiere uyo mara gengni Ramogi ler kaono Washington Okoth kaito engineer Fredo Bura kantiere Mikindani Mombasa wacho kanyo ni ntiere locked chenro mar Oimore. Morris KE wacho ni Boxing Day odhi kodi maber kabisa kantiere Kisumu Nyalenda kati wacho ni higeno ni higa bende dhi maber iluonge kanyo ni Morris Jaoko. Aneno Tis Nyakwanyawade bende wacho kanyo ni en Sindo Mwalo omuso joboda boda duto te mag Nyabomo mainstay giduto ikawo mus maber mago mag Christmas. Aneno kabende Morris Werengai Nyongesa wacho ni en bende entiere kodwa kaintiere Muchanja Kabras Sugar wacho ni entiere kodwa e chendo. Alisa Wino manomin Belinda Kisendo wacho ni kanyo ni jogegi oyudo masira e dho wath ogone otegi mag mos kod kuyo. Brenda Tiena Nudo wacho ni embe entiere e chenro kendo otimo mosa na jogo moyudo masira e dho wath Mombasa. Nyasaye ke chuny jomo ito ngimagi kama ber. Mabiro dhi na mien gi Clarice Anudo dala makakrao. Neno bene Jojo Duoka wacho kanyo ni embe entiere Kanyado to Ramogi TV ler Kanyado te makare kaito bene Javan Otieno wacho kanyo ni eno Yugis Nyandiwa. Neno Ramogi TV odhiambo makawuono e makare Malino Ouma kantiere Siaya County bene wacho ni en bende ena locked chenro ni nyakwara mgajuang Joram Gao wacho ni Udahero kendo wacho kanyo no kwayo nwa Boxing Day maber kaiti wacho kanyo ni osiepeni kaka Jared Amalo Kothongayo Gimen Plot odhiambo awuor bende giduto gikawo hayo maber gi mos ma Christmas kabene nyakora mgajuang wayo matin kata kamano kwa duogo wantiere kod weche mathoth med oro ote ari adeka ocheno no bende wantiere mbui Ramogi TV hanya Facebook gi Twitter nyiswa pachi kotendro gi magi waduo kod mathoth korewa koda kama Tendari tao jojo nyuol kiki nyithind gidonje tije kunyamula e kinde yweyo. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
fly over in Kondele. The only virgin in Entebbe. The only muta inobunga. Nataka to wewe Nyeri, nilete wewe Kisumu. Via International Airport, the land of Lupita and Obama. Jokanyanam, Nadeuru, want the CBK music. We wish you a Merry Christmas. Merry Christmas! E kinde nyasi mar Christmas, wamedo dhi alohono mar Yesu, ka wakelonu tugo mopogore opogore, koro nikech en Christmas wakelo yien, nyaka tuke mabiro moro nyithindo, kwayas mawer mamit, kod gik moko mabeyo beyo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro mga jongero kamano kuom medo kete mana kae chenro ni mar Oimore. Wadhi mbele gi wach mani chieng' tarik 26 mano ma dwe mar 12 higa ka higa. Piny ngima dhialo odiechieng' chiwo kata yawo mich midendo ni Boxing Day. E pacho ka nyakoro mga jwang' jopiny nobedo gi yo makende odiechieng'ni kata odoko ni moko kuom jopiny to pod ok odewo kata yango tiende. Sharon Ong'ao tere gi ler mathoth kotenre gi wachni mar Boxing Day. Chieng' tarik 26 mar dwe mar 12 higa ka higa, piny ngima jahingo odiechieng' chiwo kata yawo mich midendo kaka Boxing Day. Nyasi mar Boxing Day ne ochakore e piny Ingereza kapok ne olandore e pinje mamoko. Nen nyasi mani chiwo thuolo mar yweyo ne jotije mondo odhi oriwre kod anyuola magi bang' jotendgi chiwo negi mich. Odiechieng' Boxing Day opogore gi tuke mag goyo adhong' kaka oganda moko japaro. Kata kamano en odiechieng' ma iyawe mich ma oganda osebedo ka yudo motelo ne nyasi mar Christmas. Kata kamano bende jopiny ong'eyo tiyo odiechieng'ni e yo makare. An kawuono omiya zawadi mar tende. Adi mumuonya ayo matin. Mano koro ayawo box na. Mano e meaning mar Boxing Day. Ji mang'eny nyalo paro ni odiechieng' mano mwang'ine ngum kwa gore go wetewa kata wagore gi nyiminewa. En odiechieng' ma kata wedewa osiepewa nyalo limowa te kinde ba gilimo ugono. Nitiere gik mang'eny minyalo yudo inyalo chiwo gin be ginyalo chiwo ni. E chieng' box gik moko kata inyalo ta tero numeri moro Christmas keto ne box. Jo Nairobi nyobiro kaka boxi, jo Mombasa nyobiro kaka boxi, jo Kisumu nyolor ka luo ka kod boxi madongo dongo. Koro kawuono waparo boxi manyogonyo nyoro. En odiechieng' manyoro kanyo osegony boxes duto teto kawuono igolo gi wang'o gi. Kopogore gi mich, odiechieng' Boxing Day bende oganda mamoko ojachiwo pok mar chiemo, ahinya to ne familia mochando. Duol mok mar piny owacho mong'ere kaka Gifted Hand and Hope Foundation bende ne oyudo thuolo mar riwore kod nyithindo maonge nyalo modak e apaya e chuny boma ma Kisumu, kama ne gichiwo negi mich mar chiemo. Kaka kawuono no amua mondo kaka sani jodiche utegi miechgi sherekea sikuku. Koro mbeno amone kawuono washerekea gi nyithindwa mantiere e street gi. Nikech gin be gin mana dhano kaka wan. To ok odhi bedo mokwongo kata ok odhi bedo mogik. Agoni erokamano kuom gik muya mon wage. Wanadak e street kata kae mwadak e wambe. To kaka waneno ni wambo mor. Agoni erokamano maduong' dong. Wan onge tich. To jogift wa mo persevere mo biro mokonyo. Wago erokamano kabisa. Jaod bura ma Kisumu Central Joshua Orona bende ne oriwore kod anyuola maonge kod nyalo mar duoko lwete ahinya to e kinde makamagi. Family kata dhoudi ma ok nyal kawuono wakawo chiemo kendo waketo chiemo maliet mondo ji duto o celebrate kaka joma moko manigo. Omiyo adwa kwayo jotendwa duto moyier ni watigo odiechieng' ma kawuono mar chiwo. Wachiw ne jogo ma ok nyal, wachiw ne family ma ok nyal.
e seche ma piny ngima dhialo odiochieng Boxing Day. Nitiere joma nobedo gi hawi mar yudo mich. Jogo mane ok oyudo mich iparonwa mondo wabed gi chuny mar chiwo, ahinya to ne jok ma yutogi nitiere piny. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Ramogi jongero kamano kuom medo kete mana kaeno ka Joram Owigo to wachona kaw box tami mwalimu Dan Kaoro gi George Lango gi Jared Awalo. Ramogi na box misayudo koro in kokimanyo kakiawe kata kopono onge gimoro kaw mana giero kamano. Komanda mano mar obila e alwora mar Imbo, mano mar Kenya Kiprono Lang'ato kwa jonyuol kod jorit mag nyithindo mondo kik wegi donje tije mag kunyo mula kod mwandu mawuok e bwolo ahinya te seche makoro skunde mapacho ka olor. Lang'at ne wuoyo apisi maduong' mar obila e kaunti ma Kakamega kama nowacho en janyuol kata jarit ibiro yud nyathine e kuonde kunyo mula ibiro kawne okang' mar chik. Kone nyithindo ok oyienegi donje tije machal kod mago. Wakati shule imefungwa na msimu huu ni mrefu sana, mpaka Januari katikati, watoto wengi wanaenda kushughulika na mambo ya kutafuta madini, na mara nyingi kama kuna watoto wameenda pale na kuna nyesha kama wakati huu, hiyo migodi inaweza kuboromoka. Hatungependa kupoteza mtoto wowote, ni wachanga na tungependa warudi shuleni. So wazazi, hakikisha kwamba hakuna mtoto anapatikana katika migodi. Na ikiwa mtoto atapatikana, tutachukulia kila mzazi hatua ambaye mtoto wake amepatikana katika migodi kama hiyo. Serikali jioni olos pautuke Naivasha Sports Ground. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Nyakwa Ramogi Juang, wang ni pek, mailiet, iga manyien nyaka warwak gi pandemonium, mar morgilo, motimo kachieng. Warwaki tarik 31 dwe mar 12 e nyasi maduong' mar dhai, achiel kachiel e Ramogi TV. Jower mwero kaka Javan Makajudo, Adoyo Afrik, Jabidi, Didiman, kod Timeless Noel. Biro bedo kanyo kagimi mor kod jip mar loko iga kaka dwarore. Presenters ma osebedo godo chakre higa, to sani wane giko mare. Lin Ramogi, Ninja the Entertainer, Co-Local Instrumental, DJ Vic, Stella Brenda, Hype Man, Ayamu Campo, toko DJ Toma. Chakre sangwenu tieno, kik bai katamati.
Kwa manyien pao tuke nyakora juang klepe matindo mayudre kor gwenge ojiw mondo ndikre gi ten tuke mag adhula FKF mondo migi thuolo mar yudo sir kowuok kuom sirikal e chenro ma iketo mag gero tuke kochakre gwenge. Kano we tuke mag Rose Sports Festival mosir gi midusa Rolex Wesonga mondo madhi nyime gweng Masaria e kar chung'od bura ma Wende kaunti ma Migori. Team manager mar Gor Mahia Jolayo Bondo no po klepe mondo ndikre kachak higa manyien. Sirikal mamalo chano tuke mag counties kama biro chiwo thuolo ne rawere nyiso mich margi. Molo timbe 17 mawuok sare osebedo katugi alap maringa kafane osebiro tugi tarik 29 dweni. Opinion wachaki from down here. Omiyo jidung Rolex chal kagimise kwalo ngwech ne jowagi. Opira idwa chaki a county kendo idwa go inter-county mabiro run separately called the federation. Ibiro loso their secretariat kaito federation to biro timo mana management. Omiyo nitie kaka clubs biro bedo supported. Tinyalo mana bedo supported ka in a club ma registered gi the federation in the account mayalo luar ni gimoro. Omiyo managers man ka chaku manyo kaku turu gi duma chingene utim registration. Kwa dhio maro kaka nyakora mga juang jokanyo mag tuke adhula mawuok e boma ma Naivasha kwa otend county ma Nakuru kachiel gi sirikal mamalo mondo mi ogerne gi alap ma Naivasha Sports Ground ma osewe lwet nono kuom higni mathoth. Alabno manyalach ne romo heka 28 gi sani tiyogo gi jogo makoro puonjore riemba piko gi mtokni. Wakati huu serikali tupatie tu stadium. Sisi kama watu wa sports na watu wa Naivasha, manake tuna represent pia watu wa biashara, manake tunajua tukipata stadium Naivasha sasa imekuwa city. Na nafikiri revenue, nafikiri Naivasha iko sawa na itaendelea kuwa sawa. Kwa hivyo kile tulikuwa tunakosa tu ni ujenzi tu, kwa sababu uwanja tuko nao ndio huu hapa. Vilabu ziko mingi sana Naivasha. Hii kiwanja ingekuwa ishajengwa kama Nakuru County tungekuwa tunajivunia, kwa sababu kama saa hii mimi ni coach wa Carpenter Youth Association, lakini sisi uoga tunaenda to an extent kukomboa viwanja za shule kwa sababu hatuna stadium yetu. Na mimi ningeomba tu Susan Kihika kama gavana wetu achukulie tu hii jukumu tu, atupatie tu kiwanja ijengwe ndio tuweze ku grow more talents za youths. Club mar Brentford nyakora mga juang uwo kamodhi gonde ariyo kumario gi club ma Tottenham tuke mag adhula. Lig maduong' mar piny Ingresa